The constitution which has been violated. Piny mangima odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Jwang' hingo odiochieng' tuo remo mano mar sickle cell ka ijiwo pim machon ne nyithindo ma inyuolo. Oganda mamoko bende ijiwo mondo mi ochop e pim mar ng'eyo chal margi kaluwore gi tuono mar sickle cell. Sickle cell ne en tuo en tuono bende ma igamo mano kuom jonyuol. En tuo ma ikelo ka nyinyo machwalo muya e remo odolore. Mae dino yore mag remo kendo ng'uko ng'we remo e del kendo kelo rem mathoth ne jatuo. Nonro mar migawo mar thieth yango ni nyithindo inyuolo gi tuoni mar sickle cell e Kenya kae. Tuoni onya e alwora mar Nam Lolwe moloyo e counties mamoko pacho ka. Kaluwore kod osiptal no mano ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, kwan nyithindo maromo 21 kuom 100 e alwora ma Kisumu inyuolo kod kido manyalo lando tuo mar sickle cell. Jotuo sickle cell nyakwar Ramogi Ajwang' bende koro yudo midhiero mathoth motenore kod rem, nok mar remo, nok mar yedhe kod pek mar nyiewo yedhe makamago. Akweda bende e kind oganda bende medo mana nuro jotuo mopogore opogore man gi tuono mar sickle cell. Nyoko Ramogi Jwang' sigana mamoko bende moluwo ni odiochieng' ma